Wini Adoyo machiegni. Martha Karua mabende ringo kod Raila Odinga e laro kom tend piny kawuono yango campaign makende mar manyo ombulu milion 10 kuom jogo ombulu mamine. Chendo mabende otisi ni 10 million women for Martha bende geno mar choko omenda mar siro campaign mano mar Karua. Okinyi mang'ich, jotelo mawakeni kod mine masiro kweth mar Azimio One Kenya Alliance noyoro coach Nairobi kendo chopo e karomo ma Catholic University. Leo ni siku yetu. Leo ni siku yetu. Leo ni siku yetu. Romo ne oyango chenro mar manyo ombulu milion 10 e kind jogo ombulu mamine kaka sir makende ne Martha Karua machung' kaka jalup Raila Odinga e ng'welaro kom tend piny. Min od Raila Ida Odinga ne en wendo modhial e nyasi no. We are going to support you. We are going to pray for you. We are going to hold your hand in different ways to make sure that you get to that destination. I want to say this of my principal, that he's a man of courage. Ida, don't ask me how I know. I'm going to say how. He knows me because we've grown up together in politics. We entered parliament same time. Wuodh keto mine mapachoka etelo nenore mamedo chopo e ng'iende gi sir machalo koda mae ka Martha Karua osingo mar neno ni chik mosetamo od bura chopo kare mar chiwo thuolo mag telo ne kit chwech duto kata two-third gender rule oket e tim. Today, I have heard competition saying they have more women on the ballot. It may be true, but it depends which seats have you nominated them for. I know that my principal nominates women for winnable seats. Iko mtu atakunominate mahali huwezi. So it is after the tally of this election we will see which formation has more women. It is a long way. As women, we've come a long way to be here today. In this country, we've always struggled for women position to be recognized. Some of us started earlier, some are joining us now, some will join us in future, but the struggle is the same. Martha omedo ni duond buche owinjo owal mine e lemo mantiere gi teko ma ok timo welo mana mar chwalo kwan mine e od bura. You have two gender activists in the presidency. Own this space, it's your space. It's not just about gender, it's about transformation. Ida Odinga no wacho ni Odinga kod Karua biro yaw thuolo malach ne mine mageno lemo mopogore opogore mag telo. Under your leadership, my sister, I'm sure it will be passed and it will work with this nation. Campaign mane otisi ni 10 million women for Martha bende no yaw aguch chokomenda mar siro campaign Martha Karua kodong dwe achiel to jo Kenya dhie yiero. And in doing that, you'd have registered and you'll be counted and your name will be in the register of 10 million women for Martha. Karua omedo ni duol mar IBC nyaka kauting yiero kako winjore kendo tae e yor ratiro kod adiera. We need a nation that stands up for itself. We need a nation of integrity. We talk of institutions, but institutions are you and me. We are the ones who will mess up or raise Kenya. And I'm asking you this morning, as naturals, because women are naturals, let us stand up. Not just for ourselves, not just for Martha. Let us stand up for Kenya. Mine ojiw mondo oyier jotelo makare mar chwalo dongruok e gigo mabende gigeno. The woman is the gateway. Remember, we talk of patriarchy, but we are the ones who raise everyone. Once we are raised in patriarchy, we pass it on 2 generations to both men and women. So we have a task, one, to unlearn, because it's already implanted in us. To unlearn on a daily basis. It's a lifelong venture. Kata bed ni en wuodh mine medo makolemo motegno e telo. Karua gi Lange wacho ni gidwaro ni jo Kenya duto onywak lwetgi ma ok ong'i kit chwech mora mora. Our nation is facing
a crisis of leadership, a crisis of trust. We don't trust ourselves and we don't trust one another. Yes. That is why we keep on asking the IEBC, because we can't trust them. But they're also not trusting themselves, because if they did, they would give us an account of everything happening. They would not dodge questions. But beyond IEBC, you and me are facing a deficit of trust. The lack of trust in our institutions is lack of trust in ourselves. If I'm not number one, if somebody beats me at number one, I can assure you I want to be number 10 million. Jagoro maduong' mar duond bura ma Jubilee Jeremiah Kioni onyiso geno ni kweth ma Azimio biro kawo loch e yiero maduong' dwe manyien. Kioni medo kwayo IBC mondo ne ni yiero time yo makare ka bendo siro tiyo kod register maching kod mano manyasani. IBC, I see the commissioner, the chairman of the commission, Chebukati, and his commissioners kind of not certain as what do they do with the manual and electronic devices or mode of voting. And our position is that we want the dual systems used. The manual, we are told, failed in 2013. We had difficulties with the electronic 2017. We propose, and this is what we demand, that the two systems be in place so that we will be able to counter-check one with the other. It's another way of ensuring that our elections are credible, because if you end up with the same results from both systems, then we'll be happy. So I don't understand why he'd want to do away with one and rely on one, when in the past they have also told us that either has failed at one point or another. So we will continue demanding that, and of course we also want transparency in the printing of ballot papers. We are pleased to know that some of our people will be able to visit the printing company on the other side of the globe so that they can verify and be certain that the presidential ballot paper is printed in a transparent manner. Jakom duol matayo yiere pacho kae Wafula Chebukati obwogo mar chwalo nyime yiero mabiro kuonde chung od bura mabuche magi pod dhi nyime e doho. Chebukati owacho ni buche makamago nyalo chocho chenro magoyo chapa otese magombolo mage poni doho okotieko gi mapiyo. E kinde no jochung malaro kom 10 piny bende osingo mar nyayo kwe e kinde mag yiero. Chris Owino oluoro mo makamano kendo losonwa report makamae. Tarik 9 dwe mar 8 higani, oganda mapacho kae geno mar dhi e debe kendo yiero jotelo madhi tayogi kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kata kamano, jakom duol matayo yiero kod kiewo e pacho kae Wafula Chebukati oramo ni IBC nyalo chungo yiero e gwenge mapod nigi buche e nyim doho ka buche makamago ok otiek mapiyo. The commission managed to handle 325 disputes. That was commendable, arising out of nominations. Now, 31 of those disputes are in the High Court on judicial review, and I want to urge the judiciary to finalize them. If, for any reason, they are not finalized in good time, then as a commission, we cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers. Olero ni rito buche makamago kuom thuolo malach nyalo chocho chenro magoyo chapa otese magoyo mbulu ne yiero mahigani. Chebukati onyonore ni IBC oikore mar tayo yiero mabiro e yo maratiro kendo kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni nitiere pogruok e kind commissioners mage. It's wajibu wetu, all of us in this room and in this country, to ensure that the 9th of August elections happen. As a commission, we want to assure the country that we have prepared for Kenyans a free, fair and credible election. E kinde romo makamano, jolar kom 10 piny duto ochuoko gi ogirimiti mar nyayo kwe kinde kampen e kinde yiero kaachiel kod tok yiero. Jotelo go bende osingo mar luwo chike duto matayo yiero e pacho kae. My candidate, the Right Honorable Raila Odinga, commits today
as the father of the 2010 Constitution and as the father of devolution, to conduct a clean and exemplary campaign, free of calumny, free of skullduggery, free of incitement, and free of any type of violence. I will not be party to any form of incitement, hate speech, ethnic acts, or any form of violence, verbal, physical, or written, that will interfere with the peace and stability of my country, Kenya, before, during, and after the election period. Jakom NCIC Dr. Samuel Kobia kod jandik duond buche mag siasa e pacho kae Anne Nderitu opuoyo josiasa kuom keto kokgi ogirimiti mar nyayo kwe kendo yango ni ma en ranyisi maduong' mar lokruok e weche mag siasa. It has been dogged with incidences of political and ethnic violence brought about by errant politicians who have stirred up strife in our midst. Today, we achieve a commitment from all key political actors to not only stop violence, but to also act gently and decently in their politics and act with respect and decorum. Kwayo maduong' e romo ma kawuono ne en ji duto kaw ting' mar nyayo kwe kod bolruok e kinde campaigns e kinde yiero kaachiel kod tok yiero. E kinde ni mamoko kuom josiasa kod jopiny osebedo kod kiawa ewi ikruok mar IEBC e bago yiero mabiro e yo makare. Jakom IEBC Wafula Chebukati oko kendo singo ni yiero mamoko madipoko mar mine e kombe siasa e mabiro miyo piny Kenya chopo kare chike mabende neno ni kwan chuo kod mine okobedo kod fuok malach. Shida yenye tuko nayo, wamama hawaingii ama wanawake waingii katika chama. Lazima uingie chama, ushughulike ni chama gani, lakini ingia chama. Na uhakikishe kwamba ukiwa kwa hiyo chama upiganie nafasi ya wakina mama. Kwa sababu huwezi kupigania nafasi ya wakina mama ukiwa nje ya siasa. Hata mabadiliko kwa hii nchi yote inatendeka katika bunge. So kama wanawake hatuko katika bunge, then hakuna kitu kitabadilika. Kama ni budget program zote. Naona hata Martha mwenyewe chaguliwa kama running mate wa major running presidential candidate, which is a very good signal. And even without the realization, the law, now Kenyans are seeing that we can be an equal society. Many women and men are looking at what is happening, that you can be appointed to a senior position, like Mother has been appointed, and that has actually broken the barriers in the minds of many Kenyans. As FIDA, we have put the political aspirants through training, where they have been trained on how to manage campaigns, how to raise money, how to present themselves, how to brand themselves. And I'm glad to note that we have very many candidates who have put themselves up for positions of MCA, Member of National Assembly, Governor, Senate, and also the Deputy Presidents. We have 3 candidates who have put themselves up for the next coming general elections. Wamenyo siasa makaka mega kama koro ngire John Marani mane en jalup jachunge kom gavana kod otiko mar maendeleo Democratic Party koro odar odonjo e kwethno mano mar Kenya Kwanza. Ngire Marani mane chung kaka jalup Samuel Omukoko e komno koro oyango ni osiro Cleophas Malala mochung kod duond bura mano mar ANC. Jotelo ma Kenya Kwanza ne orwako Marani kagichwalo huma mar Malala kod jochung mamoko mantiere kwethno. Bende ne gijiwo jodak ma Imbo mondo bio gone William Ruto Mbolo e kom tend piny. It is now official that Honorable Samuel Omukoko has no running mate. I have now Dr. Marani, who is now supporting me, and many more other candidates on the ballot who are coming to support me in the near future. Constitutionally, a governor cannot be on the ballot paper in the absence of a cleared running mate. The man having stepped down from the race
therefore calls upon IEBC to make a constitutional decision what will become of the fledgling candidacy of Samuel Omkoko. Common sense, and I'm a legislator of many years. I was part of the drafting and the processing of the Constitution 2010, requires that with immediate effect, IEBC should drop Omkoko from the list of contenders for governor in the county government of Kakamega. We are looking forward to a day when Odinga and his team will get nothing in terms of votes coming from this region. And I just want to also add quickly that it is true that from the way we have been voting as the people of this region, we have lost a lot in terms of representation in government. And that's why these people have come out to change their way of voting so that we benefit from the government of Kenya Kwanza, which will be led by President William Samoei Ruto at the top. Gikanyo bende moka ogodo yweyo wa mokwongo kikidi mabor nkeche waikoni mathoth modhuro aneno bende ka ote magi medo chwalore ye kendie mano kokale ote wa machuok ma en ariyo adek auchiel nono bende medo luwa e Facebook page marwa mano Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Every day, over 15 million members are transforming Africa. $15 million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream.
integrity. Karibu member. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo chao kwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwal osiki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo. Wach madonje ni nya Kenya Angela Okutoi e jaloch mar osimbo mar Wimbledon e tugo mar tennis. Okutoi kod nyawadgi Rosemary noloyo Kalia Cross gi Victoria Mboko e final modhiambo makawuono ka bende ne giloyo e set 2-1 mag 3-6, 6-4 kod 10-1 kuom 9. Okutoi kod Nikamp nowito set mokwongo 3-6 kaito giloyo set mar 2-6-4 kaito gichako loyo set mar 3-11 kuom 9. Okutoi en jatugo mar 3 mar Kenya ma bende osedhi e Wimbledon bang' Christian Vituli kod Paul Wekesa. Kawadhi nyime e weche mamoko en ni kawuono en chieng' Idul Adha, nyasi mabende dhialo kod oganda Jo-Islam. En nyasi mar rapar ma Janabi Ibrahim mabende nochiwo misango mar wuode Ismail ne Allah. Jo-Islam mathoth oriwore e nyasi no ka bende gijiwo kwe kod achiel mar oganda. Jojaoko nigi ler mathoth. Gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho kod jaod bura Masuna East Junet Mohamed e ukinyi makawuono ne oriwore kod oganda Jo-Islam e alam makende mar yango nyasi mar Eid ul Adha e skund sekondar mar Highway Kisumu. Jotelogo ne okwayo oganda Jo-Islam mondo siro gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga e ng'we mar laro ten piny Kenya. The cost of living imepanda sana. Uchumi umezorotoka vibaya sana, especially hapa kwetu katika hizi counties ambayo we are facing a very major drought. So we hope that as soon as the government of Baba is in, the cost of living will hopefully be looked into as a major issue. Giwacho ni dwach oganda Islam duto biro bedo mana kare ka Odinga oyudo loch, ka ojiwogi mondo gichung' kod Odinga gi duol achiel kendo gibi gitielne ombulu e okapu achiel. Mimi niko Kisumu kwa sababu tuko katika kampeni, ndugu zangu. Mtanisamehe. Sasa sisi vile mmeambiwa na gavana tulikuwa katika kampeni, ndio maana leo tumelala hapa na Eid katupata hapa na tukasema lazima tusali na Waislamu wenzetu wa Kisumu. Nyasi mag Eid ul Adha no dhi nyime bombe kod gwenge mamoko. E alwora ma Isiolo, Jo-Islam ne obago lamo e alap mopogore opogore. Allahu Akbar. E alap ma Wabera Primar, Sheikh Ibrahim Mohamed nojiwo Jo-Islam mondo obed kod horuok kendo onya kwe e alworagi. Ne okwedo monj mane omiyo jomoko owito ngimagi e tong' mar Wajir kod Isiolo. Jambo inafanyika kwa Kokomo. Jambo ambayo hizo zote ni jambo la upande wa Wajir, kati ya Wajir na Isiolo. Hiyo yote ni kupasua umoja wa umma. Tukikuwa kila moja mshikadao tunachunga upande yetu, hiyo jambo singetokea. Nyasi mar Eid ul Adha ne bende odhi nyime e boma ma Nakuru ka Jo-Islam bende ne onyiso achiel margi ka gikwayo kwe ne oganda Jo-Kenya e kindegi mag yiero. Yangu tu ni kuungana na RC na viongozi wa hapa Nakuru kuhimiza masuala ya amani.
tukitambua kwamba ni rahisi kuleta machafuko, lakini kutuliza inachukua muda mrefu. Telo magoganda jo Islam e county makilifi to kwayo pinyo wacho mondo mi ochwal sir ne jopuonjre mag somb dini. Watoto wetu wanalazimishwa kusoma CRE kikatiba, bwana Mng'aro, ni makosa. Jotelo go kwayo ni sir makamano mondo chop ne jopuonjre masomo e chenro mag madrasa mana kaka jopuonjre mamoko ma ok jo Islam joyudo ga sir mar piny owacho. Masala ya basaris, hapo ndo Kilifi tumefeli kabisa. Na sasa hivi ndugu zangu, nataka niwaambie, labda ndio kutakuwa kwako utakuwa na jukumu kubwa zaidi, kwa sababu tunatoka katika 844 tuangalia katika CBC. Jotelo go bende kwayo tend loch mag county kod piny owacho mamalo mondo ndik jopuonje chenro mag somo maluwo chik mar Islam mag madrasa. Masala ya elimu ya madrasa, mara nyingi tukizungumza hivi watu ambiwa bana hii haiko kwa county government, lakini mheshimiwa, inaweza kuwa ipo kwa county government ama hakuna, lakini kama if the will is there, kuna mambo yatafanyika. Kuna ndugu zetu North Eastern, si ni county government pia? Garissa, Wajia, Mandera, si zote ziko kwa county government, lakini kule utasikia county government zalipia walimu wa madrasa. Kwani wale hawafuati sheria, hawajui sheria? Kwa nini huku kwetu tuambiwa kwamba hii bana hakuna katika county government? George Aoko, Ramogi TV. Jatend migao mar somo ngire George Magoha ogolo siem ne jotelo mag skunde mondo kik med kwano omenda e tam mar 2 kowacho ni en tam machiek moloyo. Bende nolero ni jopuonjre biro sudo kadhi e junior secondar mano kaluwore gi duoko mar penj 3 ma bende gitimo e grade mar 6. Magoha ne lose kinde ma bende norango chendo magedo mar klese Kisumu kachiel kod Siaya. Ray Polo nigi lipodno. So if we catch you leaving poor children irregular levies, you are on your own. And if you had asked Dr. Nancy Macharia, she will tell you that that teacher is on her own. There are some brave ones. When you identify them, let us know them, and we shall deal with them without mercy and consideration. Chik mar jatend migao mar somo ngire George Magoha biro kaka fungruok ne jonyuol ma osebedo ka ywago pek mar ngima ahinya to motenore kod omenda ma ichulo e sikunde. Magoha ne loso e skund sekondar ma Ulumbi e county ma Siaya kawuono, kama ne oyango chenro mar chako gedo mar kilese 2. Magi gin moko kuom kilese 3,500 ma sirikal geno tieko e tielo mar 2 mar gedo. I have been assured, just like I've been assured here, that in 3 weeks these classrooms will be ready. I want to give them another extra week so that by the time we are having the new government in position, which shall have complied with the President's directive of 10,000 classrooms, plus an additional 1,000 or so from the SECIP program. Kata kamano kilese moko 1,000 podi biro med ger e thuolo modong'. There will only be 1,000 classrooms left by the end of August, which I think even if you are the laziest government coming in, they can actually build. So there is actually no problem. As far as textbooks are concerned, that has been done. Teachers have been trained, and we are continuing to employ teachers even at this moment. Okinyi makawuono, jatend migao no ne oyango chako gedo mar kilese manyasani mag CBC e skund sekondar ma Otieno yo e county ma Kisumu. If you look at Nairobi, for example, there are more private institutions than public ones. So my instructions are that we work with them and assist them, especially because of the fact that in the urban areas, like Nairobi, Mombasa, and elsewhere, there are so many private primary schools, which are excellent. The government is encouraging them to establish standalone junior secondary schools, which we will, as we speak, we are inspecting them. Magoha olero ni jopuonjre biro sudo e junior secondar kaluwore gi duoko mar penj makinde ka kinde magitimo e grade mar 6. The exam has been set, but just to clarify that the beauty of this is that our children have been assessed already twice. The third one will be any time before the end of the year. And from those 3 assessments, they will have 60%. The sum total of that will be used now to place the children.
Magoha bende ogolo siem ne josiasa manenore ni temo thiro chenro mar lai mar somo mar CBC. That should there be any politics towards the implementation of this presidential directive, we should overrun it by even getting contractors from the neighboring sub-counties. We are not going to be held hostage with politics. We are not politicians. What we are doing is for our children. Let us not forget that these classrooms are indeed for our children, all children. And children do not belong to any side of the political spectrum. Magoha bende ne ochiwo obok mag lope alwora ma Vihiga kod Kapsabet mar jiwo dongruok ahinya to e sikunde. Tich, ngire George Magoha biro chwalo obok mag lope Kisii ka ogeno chopo obok moko e kaunti ma Nyamira tich ariyo juma manyien. Ray Polo, Ramogi TV. Karbaro kachiel kod kano rech mondo kik kethre mabendi gero e dho wath Masori e sub-county Manyatike kod omenda maromo $140,000 idhi tieki juma manyien kendo igeno ni odhi konyo jolupo ma osebedo kod midhiero mathoth. Jo Juma nigi ler mathoth e wach dongruok makamano. Jolupo mathoth e kaunti ni ma Migori kod osebedo katiyo matek kata kamano yutogi ok osebedo makare nikech midhiero mopogore opogore ma osekwako sektano mar lupo ma oting'o onge mar masindego mantie kod baraf ma ginyalo tiyo godo e kano rechgo ma bende koro gimako mondo koro kik kethre onge mar chiro kaachiel kod mamoko. Kaluoch otimore to wanego mena onge kaka konyre wamoyo mena gi luoch walal pesa wa kwa yudi nikech sa luoch. Koro mae gima ne wagombo kabisa ni kane masin mar tuoyo omena nyalo biro to kelnwa mondo ka dier mag luochgo to wayudo kaka omendwa ma loso tuo kendo wadhi wause yo makare. Kata kamano geno ko nitiere kalwe kod gedono mar karkano kaachiel kod baro rech manyaka sani kod igero e dho wathno Masori kod omenda maromo $140,000. I think I have done my best as the contractor. I have delivered on time. I am supposed to hand over by September, but I'm going to hand over next week on 13th. A facility mokongo nene Migori County mangima kama inyal yangie rech, kama inyal kanie rech, kama ji bende nyalo bire mang'iew rech mabeyo mapok okethore. Omiyo sirikal okawo $140,000 moketo Sorika mondo wabed gi gima chalo kamano. Jolupo e dho wathno Masori wacho chenro mar dongruok ma bende okel kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawono ma ochwechego mag reye koro dhi kelo fuong'ruok ne gin giwegi. Kata kamano ywaggi maduong' ma bende koro pod odong' en ni mondo wechego mag arita kwe koro ket makare e nam Lolwe. Nitie joma nie kore ka makawo rech koa kuom jolupo to gine ma giyudo yuto mamalo maoingo jolupo. Jalupo madhi e pi mamanyo yuto ne ni piny. Wakwayo ka nitiere konyruok moro ma onyalo yudo wayude. Mokwongo ni kata nengo mena ni malo kata nengo rech ni malo, in pesa ni ochunga chunga kar tiende. Agombo ni kaber to nam Victoria ni omiwa e thuolo kabisa kaka jolupo mondo wayud gigo ma wanyalo benefit go ngimawa maber ahinya jo migingo sando wa kabisa. Jaod bone Manyatike Tomodege mabende ne ochopo e kar gedoni ne opwoyo piny owacho kuom kelo chenro madongo machalo kod mae. Kata kamano kwayo mare maduong' en ni mondo koro piny owacho koro keto okang' makare banje lupo koro bedo kod arita makare e nam Lolweno. Gima mora kabisa ni wan gi thuolo mar keto Raila bed president. Raila nyo wacho ni kobedo president odhi winjore gi jo Tanzania gi Uganda mondo weji ogo ohala mar rech jolupe na maonge gi vikwaso. Adiri manitie ma jo Uganda gi Tanzania beja kang'e ni kuonde ma rech nyuolie ni mna Kenya ka. To ok dong' waber ni wan ema wanyuolo ne gi rech to ka rech osedhi e nam to lokore margi. An amor mana ni opportunities ma jo yudhe wabro yudo gi jo dala waka bro konyo gi mang'eny nikech nitie nyithindo mabro bedo employed either directly kaka jolupo kata jo and rech. Jolupo osebedo kod midhiero mopogore opogore ka bende koro igeno ni tieko gedo kae kendo koro keto masino bende koro gidwaro koro bro konyogi e tieko midhiero machal kod mae ka bende kwayo margi maduong' en ni weche mag arita kwe be koro ting' malo e nam Lolwe. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Bang' wito rowere adek mathogi koro iteno koda math e gwenge ma Kimunyu kod Gatundu e kaunti ma Kiambu. Mine moko koro nowuok momonjo kuonde ma bende use kong'o ma wachore ni ok opuodhi e gwengego. Mine go noyoro kuonde thing'o kong'o ma ka gikwedo math andiwo ma koro medo ketho ngima rowere e alworagi. Ne gipuko kong' ma bende ne giyudo kuonde ma ne giyore e bunge kaachiel kod mier milose math ma kamago. Hawa watoto wanakufa huku juu ya hii chang'aa, wajaribu juu chini vile wataweza. Vijana wamekufa 4 na sijui kesho ni nani. Kuoga wanaogea hapa, kukula wanakula tu hapa. Kwa hivyo hakuendi vizuri. Ndio maana unaona wamama wameamuka, wameandamana juu hawajafurahia juu ya hii kesi. Heshima kubwa sana, mtusaidie ili hii chang'aa iondoke hapa kwa sababu watu wamekufa wengi sana. Na sisi sasa kama wakaaji wa kijiji hii ya Riverside tumechoka. Ndio tulikaa chini na wazee na wamama tukaona tuita watu wa media kwa sababu tumejaribu kufukuza hawa watu wa chang'aa na tumeremewa. Apisas mag arita maheo miadek yudo tegrok makende mano marakruok kod tulo motenore kod yiero e alap magusi boma ma Kisii. Tegrok makamano oriwo ranyisi mar rakruok kod tulo mapono muoch apoya e rombe magalamoro. Chenro makamago imed ik kod apisas mag arita kwe ne muoch tulo madipoko betie e kinde ma campaign kod yiero maduong' makoro kayo machiegni. Jofombo ma bende thoro yudre kind rakruok makamago bende ne orew e tiegruok no ma Kisii. Kamanda mar obila e kaunti ma Kisii Francis Koli ojiwo ute fombo mondo oneni jofombo omi gik manyalo konyo gi geng'o hinyruok e kinde tulo kaka mago mag obila. We are here we've been here since morning rehearsing and checking on the level of preparedness and our capacity to manage crowds. At times when there is disorder or lawlessness, and as usual, we police officers are supposed to be rehearsing and checking if there are gaps and to mitigate them immediately. Jodole kaunti mabusia okwedo timbe maundu mabende medore alwora no kagijiwo obila mondo tim nonro ewi nek makoro nenore ni medore. Jodologo kwedo nek marawera moro majegin 26 mawachore ne omaka to onegi alwora mabusia. Komachielo chuk darario moko bende nonegi e senta ma Matayos ma ibiro tok kanyo obila oyudo mwandu moko Siaya kawachore ni mwandu go nyaka bedi no kwale chiro ma Matayos. Komanda mar obila e kaunti mabusia wachoni gishuma wacho kanyero ni gihum kod bunde majonjore tiyo gode sando jodak dipoka ae piny libamba mano ma Uganda. Siasa na rallies, hata maofisas wanafuata siasa na rallies na wale wa kupiga kura hawajalindwa sawa sawa. Sasa hata wanasiasa ikiwa umelindwa na mwenye kupiga kura hajalindwa, you are the loser. Hakika kutokuwa na usalama sasa kama vile tumesema kwa inaleta hofu mno. Maana watu especially those people who are dealing with M-Pesa in this county, they are targeted by the thugs. Na hivyo basi tungefikiri biashara zilindwe na watu wasikie wana usalama ndio wa extend hata masaa ya kufanya kazi ndio wapate chakula. Zia mwaka jana tarehe 30 Desemba mpaka kufikia sasa kumekuwa na visa kadha wa kadha vya mauaji katika kaunti hii ya Busia. Riwruok mochung'ne weche thieth e piny WHO oyango chako gero apisi mabende biro chiwo chenro mag thieth mapiyo piyo e kar od thieth ma mbalariany ma Kenyatta. Apisno mong'ere kaka WHO Emergency Services Hub biro konyo pinje 54 mag Afrika ma ugwe kod madiere e kedo kod midhiero mikelo kod masiche mawuok apoya. Jatend piny Uhuru Kenyatta ne odhialo nyasi no kaka koro Simfros Okinda lerowa. Muoch mar midhusi mar corona e piny ngima ne ohenyo ng'ikruok mag weche thieth e pinje Afrika.
Riwruok mar thieth e piny ngima World Health Organization koro riwore kod piny Kenya mar gero apisi ma ibiro tigodo e konyo chenro mag chiwo thieth kamoting'o kano yedhe kaachiel kod mwandu mamoko mag thieth, tiego jolony mag thieth mibiro oro kuonde ma masicho muoche mapiyo piyo kod konyo riwruok mar WHO e tije mar bero thieth e alwora mar Afrika. The government and the people of Kenya have, in addition to allocating 30 acres of land adjacent to the Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital, we have also committed $5 million towards operationalization of this hub. The government has also provided WHO with rent-free office space at the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital to accommodate the initial staff complement of up to about 150 officers who will be needed to start operations for the establishment of the hub and to commence the shipment of medical supplies that can set up a required warehouse. Jatatije maduong' e riwruok mar World Health Organization Tedros Adhanom mane ochopo e chenro mar yango kar gero apisigo owacho ni apisino ibiro tigodo e konyo pinje manitiere e Afrika e ikruok, fwenyo kendo kedo kod masiche mawuok apoya. A WHO analysis found that less than 10% of countries in the African region have the workforce required to prepare, detect and respond to public health risks. Bende jatend piny Uhuru Kenyatta noyango bad od thieth mar mbalariany mar Kenyatta ma biro konyo e thiedho tuoche mag adundo kaachiel koda bade mamoro makende mabiro chiwo thieth e rang'iny mamalo kaka rapar mar jaduong' Onesmus Olemuyoi. With the new cath lab, we are now in a position to address the cardiac problems such as coronary heart disease, heart attacks, and as we were explained to by the doctor this morning, Your Excellency. The Onesmo Olemoyoi Executive Wing, which you opened today, is also a valuable addition to the range of patient services in this hospital. The wing will help address the patient needs for those seeking personalized care. Uhuru ogolo siem mager ne jatend mbalariany mar Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital Paul Wainaina mayande okwedo wach mar gero apisi mar WHO e lop od thieth mar mbalariany no. This is the property of the Kenyan people held in trust by the government of Kenya. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi? And what this facility is going to do to help us improve healthcare not just in Kenya, to help us meet emergencies not just in Kenya but throughout the African continent. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. Gedo mar apisi maduong' mar World Health Organization koro igeno ni biro duoko chien seche mag yudo thieth ma apoya kowuok ndalo 20 nyaka ndalo 3 kende, ahinya to e alwora mar Afrika. Gedo mar apisino igeno ni biro kawo higni 3. Simfros Okinda, Ramogi TV. E higni malawa par, be jopiny oseneno olemb sirkan kor gweng'. Tie promises moko manomiyo mine kaka pi. Niki kao bel ka broka tijuogo kanyo chuth. Miya. Ratilo yiengore kor ng'a, kaka pile ochwakore. Erokamano. Kendo funo weche motenore gi ngima oganda. Pesa ni ka ok nyal romo, tiyudo ka financial year ogike diere, kitimo supplementary, to pesa no ikete ang'owa, ikete project machielo. Magi duto wakolo matut Jumapil tarik 10 e chenro mar Ratile gweng'. Achiel kachiel kowuok e boma ma Siaya kod jafwambo marwa kendo jata chenro Victor Otieno Juma. Kochakore sa 1 odhiambo, mane Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kik bai.
Jo Kisumu, duka mar uniforms mongere kaka Weaverbuds Garments Limited osechopo dala. Koro, nyithinde dhindiso uniforms motwang'e okang' mamalo miuso nie bei moyweyo sidang'. Ewi mano, Weaverbuds Garments Limited opong' stock mar uniforms mamoko kaka institution uniforms, hotel uniforms, dust coats, sportswear, security uniforms kaachiel gi mamoko. Weaverbuds Garments Limited yudore apaya mar Oginga Odinga Street momanyore gi Ecobank. Bedewa mamoko ni Delfa Motel, River Road, Nairobi, TRM First Floor, Thika Town e Ecobank and Twin Oak Plaza, kaachiel gi Chuka Town e Captain Plaza. Bende inyalo limo e mbui www.weaverbudkenya.com. Kisumu wasechopo. Weaverbuds Garments Limited. Look no further. We are the solution. Be injal molap dogenda onelaro komora mora ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogis@royalmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus e namba mar 07285985. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama juakali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Kawang'iyo weche mag tuke eni jatugo marahuma ma tennis ma pacho kae Angela Okutoi ochope finals mag Wimbledon kuom rowere maraga ka koro oketo historia kaka ja Kenya mokwongo ochope finals makamano. Okutoi mane gocho kod jatugo Rosemary Nikamp mawuok Netherlands nowuok chien nyadiriyo e set go duto magiloyo Lucia Bagarik ma Croatia mane gocho gi Nikola Dubnenora ma Slovakia negiloyo e set ariyo mar 6-3 kod 6-4. How about this for Dutch tennis and for Kenyan tennis? Kenya, for the first time ever, has a Wimbledon champion. And her name is Angela Okutoi. Walore gi kanyo e kinde machalo koda mae kata kamano pod waiko mage kind mamoko modhuro mabende wabomedo miko chopo sadeke weche manyien mago imore iluonga ni Jael Lieta jaloko marwa en Winnie Adoyo bed godhiambo makare.